nango kata jopuonjo tim nango mondo oduok pachgi e klas gine ni yes koro waduogo to wang'e ni tam mar ariyo ni e tam mabor mogik kipimo kod tam mokwongo kod tam mar adek. An kang'iye nikech nitie program moro mwatimo mwaluongo ni parental empowerment and engagement mar jonyuol donjre e somb nyithindgi. Mae e chenro mwaneno ka nyithindo inyalo duok pachgi e somo nikech sama itero nyathi sama skul olor cha kaka sano olor tam 1 odonjo tam 2 ka skul ochiwo homework gimoluongo ni homework or remedial lessons janyuol nyaka ng'e ni nyathina ni omiye ang'o to kako omiye ni obedo space nang'o juma ka juma maybe juma no nego tiek ang'o juma mar ariyo nego tiek ang'o kane sano owinjore ni loro jumbe 3 juma achiel nego tiek ang'o juma ariyo nego tiek ang'o mar adek onego otim ang'o. Ma indi ka janyuol idonjori e somb nyathini obedi ni what level man obedi ni preschool obedi ni 1 to 3 obedi 4 to 6 or secondary ing'e gima nyathi onego tim. Tin ka janyuol ikawo nafas mar jiwo nyathini ang'e onego tim ma at what time to ing'eyo ma indi kinyalo introduce nyathini ikete ni ne holiday to be ne school ma koyaw sikul to nyathi ong'e ni nachako ka holiday ne atim ang'o to tam 2 ni achako gi kanye to moro ma kaka janyuol no ore cha kaka ni yoro nyathino loro skul cha en adhi kamano the next time nyathi yaw book en ka ni tam 2 kata homework mano komiye okotimo to mano bing'e ni luwore gi level ma somo mar janyuol nikech skul nyalo chiwo homework tadwaro nadonji adiera takia somo kaka janyuol mano be koro affect kako onego tim ang'owa kaka anyalo donji sombro ma nyathina. To mar ariyo kendo adawacho kae en wach mar digital technology kakwa chiwo weche assignments or homework inyalo chiwe gi smartphone tan parent aonge kode mano osegola oko kaka abiro tim ang'owa abiro chiwo mijiwo machiwo en jo skunde ka chiwo gik machalo kamake ka homework understand jonyuolni elewa jonyuolni chalo nade ka ng'eni jonyuol en level en kata mana ka bambe noonge ta chiwe e book mang'ina anyalo fuatilia mane ka nyalo ensure no timo sustainability mo jonyuol ojidonje somo to nyithindo be timo ang'owa during holiday gi somo during ka giepo to avoid that mondo avoid gap no mantiere.